sheria. Ka tiegruok mar Siaya Institute of Technology odonje winjruok gi tend county ma Siaya mar jiwo tiegruok mar jotije lwedo kata jua kali mabiro miyo giyudo oboke manyiso lony margi e sekta mopogore opogore. Japuonj maduong' mar ka tiegruok no Daniel Randa oyango ni giseketo kokgi e winjruok makamano makoro biro luwore gi lokruoge masani itime kuonde tiegruok ma pacho ka mageto iko rawere ne thuolo mag tije. Noserwak rawere maromo 50 e bwo chenro no kama koro gibiro yudo tiegruok e loso nyamburko, gedo, loso mwandu kitiyo gi chumbe, tudo stima kod tiegruok e tije mamoko. Na hii makubaliano kati ya jua kali Siaya na Siaya Institute kuhusu mafunzo ya watu wetu wa jua kali itatuinua, kwa sababu vile tuliangalia kwamba tuna vijana tunawatrain, lakini mwishowe wanakuwa na ujuzi lakini hawana barua. Tukarudi kwa kama ofisi ya jua kali tuangalie financial part of it, tutafanya namna gani. Kwa bahati mzuri MCA wetu ni mtu ambaye anapenda maendeleo na anapenda elimu. Alikuja mara moja na akasema atasponsor financially. Today we had the privilege of admitting 50 jua kali trainees on RPL short courses. This was concluded when we signed an MOU and a collaboration, because as at now, there are transformation in the TVET subsector to scale our youth with the desirable 21st century skill areas